Hey. Kurutu. Hey. Kurutu bwana. Kurutu bwana, toka nje bwana. Omera. Bwana majote male bwana Nyasaye kelma Nyasaye bwana Nyasaye. Nyasaye ro kama nukumu konya ke jani wala machale ke mama wa kama noero. Ero kama nukumu jani wala ma. Bwana. Mbona mawe nimefikiria kitu kingine inakuchama hata kwa njia. Bwana ini kiagi mote mwana bwana mitima winjo ino kinyal winjo. Ang'o ndonjole kilo kunibani. Bwana tuomana pia modhi. Ya ikapo kingisa gimingisa. Ibinyo gimama modhi na otimo. Otimang. Mama wa organize kendo osengisa ni nitie nyako moro ma oyugis. Midwa mea mondo dago godo. Idwa minus nyako. Idwa minus nyako. Nus dida ge nyako nango. Nus mane? Half. Half mane? The walu mane kucho. Mane kibilo neka kichiko ni sama diomo ngato nyicho wen nyaka pesa mang'eny malao mana 40 billions kucho. Dong modhi na mungisa ni wangni. Toko celebrate. Wangni December okuchopo koka kendo. Kore mungisa ni onyulo. Akelo ni be nyako no sani luonga mana no nyundo. Bingeni nangisi niya manye kata nyako mori erigo wibiro tiyo. Jamage. Bewi berga. Okte. Kaya there touch. Mondo wiyoti. Ngombe wacho na malaria kuma lichi no bwana. Bwana ite riaka gato witi ni ngini na malaria kuno bedo gi wich moro ma. Ineno kata kigamo ni nyako. Tomasa ni kikiwe ugambe ni nyako ana koni adie. Jagama beren wayu. Winja to gi advice na be nyaka bed kanyo. Nyaka nema testify. Nikech mani gima miyo na manyine na adwa ni mondo bwana kapo ni adhi kenda dier bwana kurutu bwana. Adwaro ni yande, oketi ni yande, ni kapok nyako no biro kata chieng' ma nyako no biro lim ni ine mikwongo temo rekode mondi. To bende ma ming'e ka en nyako maber adier. Kapok ikaw miyiene nyako no dage odi, tem kode amen. Kogoyi piny, mano nyako manyadak. Chuchendo makoki yudo nyako moro manyalo chwado karate. Mano do koro onge. Nyako bende dhako moro manyalo discipline ng'ato. Nikech nyalo tamo wang' chiegi. Ang'isi Facebook 3+ moka tigi bundles. Face to face. face. Pichni emaneno. Okanyal tango ni video. Bwana iriake ka bwana. Kana kuonga kendo. Obina mong'isa ni kurutu. Kapok ikendo, konginyiew kendo. Kiseketo kendo. Mitedo kendo. Oh, mane kupata jiko. Mitedo. But kuri jiko. Bwana Kiswahili tokoni bedo mere. Jiko ki Kiswahili ndongonia kendo. Aya, wiji kama tako nyerie. Ine makuri dhibilo chiemo temo pedhe mbele oche kaise. Tugieni koro ta yeri kama to ine medonjo, ine mikwongo donjo kacha. Inyalo yudo nyako moro mayani, nyako bwana nyini ndalo moko nitie nyako moro masana nogamona. Nyako cha chiel mafaini. Kosedhi ochielo mena maber. Kopukore ole chak. Chak gimo nego kinywa chwak go chae. Ole mena mano. Kora amadho chae. Bwana wathi mnango bwana kowa bwana. Kowa wadhiyo bwana wadhi mtana idhi wuona gi modheri na nyakibede